bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Chal marach mag moko kuom apeyni e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi miyo jodak e alworago bedo kod pek e tayo chenro magi mag wuoth, ohala kod midhiero mamoko. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, jodak ma Mihang'o kod Dandora ywak e wi rach mag apeyni manitiere e alworano ma giwacho ni dwarore mondo okaw ndamo mapiyo mar losogi. Ma en apaya ma ok Shooters kochimo Mihang'o e kar chung' od bura ma Embakasi East mayudore e kaunti ma Nairobi makoro chalo mana puodho. En achiel kuom apeyni machal mare jabedo marach ahinya e kinde ma koth ochwe. Jodak maka ywak ni rach mar apayani osebedo ka kelo nigi midhiero kuom thuolo malach. Barabara ni osechandowa sana. Kaka nokethre gi wania, lakini 3 months mosekalo obedo marach ma kata biashara ok nyadhi mbele ka. Sana an gi kibanda mar alot ka, kata kaka wateja na nyalo kalo kabiro ng'iewo alot onge, sani tich odok piny. Wasebedo gi shida maduong' sana e wach barabara. Wasetemo dhi kuonde manyalo riri jotelo manwa yiero, to kuonde go temo wadhiye onge dwoko mwayudo. Kukinyesha barabara sipitiki. Ukiita mtu wa pikipiki akuletee mboga anakuambia 100 yako haiwezi nunulia chuma. Sasa tutakula shida mpaka lini? Mko wapi? Mko wapi tuwaone? Njitokezeni, kazi iendelee. Derepe nyamburko to kod jo apiko ka koni ginyo kwa mechuodho e apayani e kinde ma koth ochwe, kendo nyamburko magi kethore mapiyo, gino mamiyo gilal makinde ka kinde. Kama sisi madereva, hii barabara imefunja maspring, yani hakuna ile faida mtu anapata kwa gari. Unapata gari umetengeneza pesa lakini unaenda garage unatumia pesa mingi. Inatoka hapa inaenda mpaka Dandora. Na shida inakuwa kutoka hapo hadi hapo katikati. Huko mbele unapata iko sawa, lakini pia kuna drainage imetoboka pale mbele. Wajaribu angalie. Barabara inaleta hatari sana kwa upande wa biashara. Biashara ziko chini. Unapata mtu kama mimi, mtu wa bodaboda, hakuna mtu atakubali umbebe kwa matope, anahofia kuangushwa. Ukinyesha barabara ni mbaya sana. Hata ujui utatumbukia kwa shimo gani. Tunasumbuka sana. Gari zinaharibika, tunapeleka garage kila siku. E kar dak ma Dandora, e kar chung' od bura ma Embakasi North, moloyo apaya ma Umoja 3, jodak e alworani bende ywak e wi rach mar apayani ka giwacho ni jopuonjre maka yudo pek mar chopo e sikul e samo winjore. Wirani apayani thoro pong'o pi gi chuodho e kinde ma koth ochwe. Giluwa ni pi mochido machung' ka keto ngima jodak maka e andaki mar yudo tuo mar nyaldiema. Hata mkiangalia kusema ukweli, muangalia hata drainage huku, na ni watoto wanacheza huku, hata magonjwa wanapata magonjwa huku kama kolera. Unaangalia takataka zimejaa barabara, kukinyesha hakupitiki, barabara imekuwa mbaya, na hata mkijaribu kusema haoni kama ni kitu. Naomba tu sana hapa kwa maji, sisi ni wakaaji miaka mingi hapa. Barabara shida yake sana ni drainage peke yake. Ukishatengeneza drainage, barabara maji haitaingia kwenye barabara. Jodak e alworago koro kwayo piny owacho mamalo gimano mar kaunti mondo miyo okaw ndamo mar beyo apeynigo. Kwayo serikal marwa, government gi county government mondo otim mapiyo mondo barabara ni olosi. Wakwayo gi yo mamuol. Kik girit ni wawuog oko mondo ka gilos ma barabara, nikech usuru waloso wachulo. Mko wapi waheshimiwa wetu? Tunataka tuwaone na tuone vitendo. Si tuwaone mkoa kwa magari. Magari pia si tunaweza enda na magari, lakini tokeni mkuje mjue shida ya watu wenu. Tunaomba serikali kama inawezekana, at least tutengenezewe hii barabara na sisi tuone kama tutapata kitu kidogo. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.